sani kwa dok, I mean, anto kipenja. Though can yiero mara ni an itekono. But kwa dok e bunge, Mbadi en ngama dhi timo term ne mara 4. Mbadi has been the minority leader. Bunge manywa tiko bunge mara 12. Ok none makosa mare moro minyalo wach ni Rogiden mani kech nyicho wuok no dwa dhi manyo governor. Otherwise it's going to be there. Koro aparo ni mago to gin mana kineno abien tinde ka somo gazeti tinde kisomo to kiki iye gi gik moko te mondike gazeti. Aparo ni the decision of who is going to be minority whip gigine ne kamano mano leadership mar party. According to one kakange leadership mar coalition poko bedo piny mondo wach nango ni ngane dwaro kapa. Tigini wane siasa, koro siasa ji ngato nyalo chako campaign ni kinjalo. Legin samoro mago kumagin mana nyinge mabedo fronted samoro. Nikech ngini Mbadi koro keto nyinge nikech nyen minority leader. Jok moko be dwaro nikech pes koro moko dhi third term, moko dhi gine ne kama to ji dwaro. Lakini party poko bedo piny. Sani focus te mar coalition en wach mar Supreme Court. Ma wach mar gik matindo tindo mwadwaroge. Okwanya chandre kwa chako manyo gik matindo gi kama duong' chato pok wayudo. Koro wacho ni maduong'